Suria makare, gin jogo maler, kata kirango details mag nikech mane gima Gen Z notimo, nonro mar mane gitimo, picha marach mane nitiere maradani mane giyudo e mbui, mane gikawo to gitiyo gi mano ka agenda mar gima duong' ahinya, mano mar riembogi kata mar wacho niya ok wadwa jok machalo kamagi. Idea nyalo bedo makare, to bende sirkal ose communicate e yo makare, ahinya kokalo e gazet, e wang' jowi ma pacho ka, mondo japiny ong'e ne mato tich mane madhi mbele. Dieri mane kama weche sobede matek. E wach ma jok ma iluongo gi dho wagunda ni transparency. Mane kama weche sobede matek. Dieri jok momiyo tich ma kaporo wuoye tich ma manche kero o launch gine mokalo ni. Awacho wach mlauni yo makore gero ni. Inyalo ng'iyo kako ng'iyo ni jok madwa time gin jok manade. Joma time gi iluongo ni CRBC. To gin gi record. Gisetimo projects madongo Kenya ka. Kineno bypasses ma Nairobi ka, the southern bypass, the northern bypass, gin magitimo. Be gin managero no reru. SGR. Samo wena gin magero Talanta. Stadium ma migero Ngong. Samo wena gin magigero Bomas. Bingene tich mar timore Bomas kacha. Mano be gigero. To gige gite itimo magi PPP. Akanya katemo chiwe yo ma yom kijin gi kiwacho gi ko wacho gi matek to ngato kwinji to onge tiende. Nyaka watem kete yo moro njake ne ji maber mondo giwinje. Inyalo bedo gi odi minise ng'iew ma ichulie rent dwe ka dwe, landlord ikawo siling 2,000 tidwa gero ot machielo mikawo loan mondo ing'iew go odni. Koro inwang'o pesa michuli, moko ichulo go loan to moko idongo. Tidwa gero ot machielo chuni ni nyaka dhi many mana loan machielo, loan moro. Ya? Koro rieko ma koro sirikal duto koro tiyo go sani. Iluongo pesa mikawo kaka rent dwe ka dwe cha. Mikawo idhi kone weg pesa bank. Ni higa achiel anong'o siling 200,000 e odni. Koro 200,000 ni awe ni ibro kawo kata nusne. Mondo ikawe to in miyago miya pesa agero got machielo. Iwinjo. Koro ineno pesa ma dwecha ema accountant ka FCPA omolo gin luongo ni receivables. Teni ka receivables gi emitiyogo kaka go collateral. Awacho kisungu mang'eny. Mane gima gitimo Talanta. Ya? Ne wan gi gimoro iluongo ni sports levy. Levy ni sirkal choke kuom joma go bahati nasibu gi casino. Kendo sobedo pesa maduong' be meneno ko gero joma go ponda. Joma go ponda. Koro levy ni emenache giwacho ni gin wachoko pesa maka. Ya? To kawe odhi miye ang'o? Odhi miye jo pesa. To omiyo sirkal gichulo go jo China magedogo. Tiende ni jaduong' omolo ne bro koni ko kwacho kisungu kaka ng'ama accountant obo koni off balance sheet. Tini oken gowi man kuomi. Igedo to gowi nok ni kuomi. Mane pesa ni mane yudo cha eming'ado. Mane miluongo ni securitization gi dho ngere. Ene kako ger Talanta, kaka gero Bomas, ya? Gero go Bomas sani awinjo nitie rieko gidwa kawo pesa mag airport mandeke chulo ka gipiyo kajo. Be gidwa miyo jok moko mondo migi pesa gimany ga dani machielo manyinge ok rach. Ina dani cha gima nodugo yenye kendo ni jo America nodhi indicted. Or rather indicted jo America nodhi mo utere ochako menye nodonjone gi to investigate mano no chandogi to onge kaka wanyalo dhi nyime kok watemo gi PPP. Rwanda ka ncho ka airport gimaduong' gitimo gimano kodwa gimano tamro timo danino
giluongo jo Qatar gero ni airport bro lo marwani tingini marwani muso bedo originally kaka hub jo Rwanda gero airport migero ne gimana gi jo Qatar jo Qatar ya omiyo kinyalo kete maber gima neno mok ber maneno ka tek en chike miluwo kikaw PPP ema pok waloso maber gidwa bedo mang'eny moro nitie PPP Act moro nitie ni Asset Disposal Act moro nitie special permitted koro ng'ato nyalo lidho gi mare to commit wago to chaka tich maonge ang'o maonge transparency otherwise kaka aseneno gi mang'eny aseneno gi higni Kenya ka ting'eni the most successful one an expressway ni and the most successful PPP project especially kaka gero yore nikech gini kana wagero SGR no adhir China wakaw gowi ma sirkal chulo to sani yore magigero wanwani koro jo China gitindo gilokore lenders tindo gilokore landlords